Yakora tarik 24 dwe en marang'wen higa ma 2025 chenro en marang'ichwelo intere kama kare mar mondo miyud weche manyien mag mesa maka weche manyien osebedo kaluoni odiochieng' makawuono matimore pachoka kaachiel kod mago matimore pinje maoko magie weche maomiyo pek. Sisi tutahakikisha kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali kusikiza na dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili lakini maombi bandia. Migao mar arita gulosiemne kanisni kasani jolemo 57 mag kanisa ma St. Joseph Mission manirongo ogeng'negi odang'ech kuom ndalo 30 kanondo dhi nyime bang' ka ji ariyo nyocha otho e kanisano. Some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the same pathway, so that we have the same pathway having pure maths. Gao mar somo timo lokruoge makuro keto somo mar kwano kaka mano mochuno ne jopuonjre madonjo sekondar mamalo. Negi beda attack gi rao mobaro negi yie magi lware pi. Koro ng'ata chielo wito ngimane, ng'ata chielo tero hospital karao ture marach. Lupo moro rao nego kanyawadgi oyudo hinyruok e dho wath ma Ombogo e kaunti ma Homa Bay. Yakwaro mikaka pile nyali tudri kode namba ma tudruok aria de kauchiel no idachiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV kaachiel kod Citizen Digital kama wago mbake weche manyien mabiro bedo ka wakeloni gi elak seche gi nyinga Ochengi Manuel deloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka gi ka wachako wadhi e county ma Migori. Do marongo golo chik mondo jokanyo 57 ma kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah of Africa ma romo dini kuom ndalo 30 etesendo bila ma opogore county wa Migori kanondo dhi nyime e weche ma itudo go kanisa no to ahinya bang' nyocha ji ariyo nye otho. Matimore ka jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen golo siem ne kanisni mawacho ni imenyo gi kendo dhi kaune gi okang' mag timo timbe mag galagala. Kako odiochieng' medo kalo midhiero mag jokanyo mag kanisa no mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah Africa maidore e subkondo marungo ma itudo kod puonj magalagala kod ketho moko koro medore. Ne ochak tarik 21 matindarita kwe ne omako jokanyo mag kanisa ni 57 mane giwacho ni ne gireso ka bende odiochieng' mar tarik 22 piny owacho ne oloro kanisa ni. Barale closed the place and we have put officers to take charge. We have declared the place a scene of crime. Nyaka sani jokanyo mag kanisa ni ma osekete nyong'ong bang' obila ma Jesu ne tho kendo ike kanisa ni ka ji ariyo mamoko bende ne owito ngimagi e kanisa ni juma ma okalo. Kawuono do golo chik mondo kodinegi e rumand kuom ndalo 30. Kata kamano okil mar kanisa ni Bernard Achola to ne wan ni odhi chwalo ywak mar doho makwedo chik ni mogol kod doho. Dhi bedo piny to wang'iyo ni to ruling ma kot otimoni bende odhi maber kichik koso en ruling mamedo mana violate rights mag jo kanisa. Esecho bende konondo koro podhi nyime penjo thoth malo duoko ka utende kod ka kanisa ne osbiro katayo chendo mage e gigo mag rongo. Bishop Alan Odo ma kanisa no ma Pefa ma Oruba wach ni piny owacho e moserem tije. Kao kwa nyal siemore kendwa mawalir itwa kendwa to sirikal ok bibedo gi makosa mondo mi odonjie. Kata kamano an to pod aparo ni en gima kare mondo we kanisa odhi adhiya mbele katare kende. Nitiere familia ma wacho ni wedegi osbiro kolal nyaka ne donje kanisa ni higni mathoth mokalo ka penjo en ni magi bende osechopo it piny owacho to bende nitie okang' mane okaw. Nyaka sani kata ng'at modong' matayo kanisa ni kaka jatende poko yange ka thoth jogo ma wach ni koro tayo kanisa ni bende luonge kod mana nying mar Hallelujah. The church is not registered because the certificate we got was a company act incorporation. Wachre ni kanisa ni ka ng'ato tuo ok dhi osiptal wach mokum jotend kanisa ni koro kwedo ka giwacho ni gino gitamo ng'ato dhi osiptal ka tuo. Dali wakasema imani yao inatosha na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni.
Sasa mnataka sisi tulazimishe mtu lakini amejua imani yake. You can obviously see there are people who are not logical. Those are initial signs of somebody who has been brainwashed. Nyalo bedo ni kanisa nitiere kod puonj magalagala. Mos biro kadhi nyime. To bende, ere yo ma jopiny kata oganda nyalo ng'iyo godo kanisa tigo mantie kod puonj magalagala. Waluongo gi ni cults. Gibedo ga gin as a family mondo mi chop kuom gi mondi yud gik magitimo tek ahinya nikech gin gi siri gi moko magikwer ni gin malaika omiyogi. Jatend migawono marite pacho kae Kipchumba Murkomen wachni kada benjo ten kanisni ok dwar mondo koro piny owacho koro ket chike matayogi. Piny owacho nyaka koro kaw okang' mowinjore mar geng'o dire magalagala. Hii ni changamoto ambayo lazima tupambane nayo. Ile timu ambayo iliundwa na rais ambayo ilisimamiwa na Mheshimiwa Mutava Musyimi imekuja na a raft of recommendations ambayo tutapeleka bunge kuhusu usajili wa makanisa na jinsi ambavyo tutaweza kufanya accountability. Murkomen bende koro puoyo tich mosetim kod tendo rito kwe e kaunti ma Migori wachni ruodhi nyaka koro bed ka ging'eyo gik matimore e gwenge ma giwuokie. We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche motenore kod kaunti ma Migori, chenro mar winjo buch nek mar manen japuonjre e mbalariany Marongo Sharon Otieno chor nyime tok do chiwo thuolo ne Casper Otieno ma en achiel kuom achije nek makamano mar choko joneno mamoko. Manen gavana ma Migori Okoth Obado to nodhi nyime kod chiwo neno e odiechienge mar ariyo okonyono kar tiende ni ne ok onego Sharon Otieno. Simfros Okinda nigi ler. Higni 7 tok nek mar nyadendi Sharon Otieno e yo magalagala, anyuola mare nenore ni pod biro medo rito ratich nyathigi tok do choro nyime chenro mar winjo burano. Ma tok okil mag achich mar ariyo kwayo thuolo mar choko joneno mage ne bura ma kamano. I am prepared to review my decision and allow an adjournment to the date set in May. That would be the 19th to the 23rd of May 2025, when the accused 2 and accused number 3 will be expected to proceed with their respective defense cases. Gavana machon mar Migori Okoth Obado to kata kamano odhi nyime kod chiwo neno mare odiechieng' mar ariyo mar chung' motegno ni ne ok onego Sharon. Kawuono Obado medo siro ni kata bedo ne gisewere gi Sharon pod ne okonye. I was assisting her to grow her business. Yeah, but after we broke up, the level of the assistance now reduced just to the mere basics, the upkeep, mere basics. But I had plans of settling her. Obado bende nyiso doho ni ne ok giwere kod Sharon nikech ne ogamo remo, to nikech weche mathoth ma ok donji ma koro ne luoro osiepe kindgi. Enumerated here a number of inconsistencies. That was primarily my reason for developing the cold feet and terminating the relationship. And I stated that was around February, March of 2018. Obado bende kwedo wach matiyo marach kod apisas ma county emiyo gi tije ma ok owinjore gi tim. I'm saying, my lady, that for the clerical officers, they have their distinct line of reporting, and they are headed by the head of human resource. And even the duties they are assigned, or the transfers and the deployments are done by the head of human resource. Obado nomak ne bure winek mar Sharon Otieno kod joma moko ariyo, Casper Obiero to kod Michael Oyamo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Adonje weche mag somo, migawo mar somo otimo lokruoge e report manyocha igolo kendo somo mar kwano. Sani okek kaka somo ma ochuno ne jopuonjre mabiro donjo sekondar mamalo chakre higa manyien. Kaluwore kod jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba, jopuonjre mag social sciences tuke kod tije lwedo ok bitimo kwano matut. Ibiro migi mana kwano ma awiye, ka jopuonjre matimo kwano kod science ema biro timo kwano ma ojiwore. Judith Omondi ni kod ler.
En romo mane okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar somo e pacho ka mangima. Romo ni obagi e boma ma Nairobi. E romo ni lokruoge mathoth oneno e ripot manyicha ogol kod migawo mar somo e somo mar sekondar mamalo machakore kod grade mar 10. Kaluwore kod ripot mane ogol dweche 2 ma okalo, ne nitie paro mondo mi igol somo mar kwano kaka somo ma ochuno ne jopuonjre mag senior sekondar. Kata kamano, kaluwore kod ripot ma ogol kawuono, otim lokruoge kendo koro jopuonjre duto mag senior sekondar biro timo somo mar kwano. Jopuonjre matimo courses mag lai mar kwano kod science biro timo kwano maiye, ka jopuonjre mag social sciences, tuke kod tije lwedo to biro timo kwano ma ok tek kata basic math. Some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. So we love that conversation. Oro kwayo mag skunde ma jopuonjre mag grade mar 10 owinjo riwre godo higa manyien chakore tarik 26 dwe mar 5 ka okalo e mbui mar NEMIS. And we're expecting that as from 26th of May, the NEMIS portal, because most of the work in the selection process will be digital. We are expecting the learners to start applying for their choices as from 26th of May this year. And the process begins from there. And it's going to be a very consultative process, including the teachers, including the directors of education, it includes everybody. And we are saying that the transition will be very smooth, and we have made all the arrangements to ensure that the guidelines are very clear for everybody. Lokruogegi bende olok nying mar lai mar somo yare competency-based curriculum nyake competency-based education. Today is the day we are also officially launching the new brand from CBC to CBE. We have been talking about competence-based curriculum. Right now, we are talking about competence-based education. Why competence-based education? Because it is now beyond the curriculum. We are talking about infrastructure, we are talking about human resource, teachers, laboratories, facilities that support education. So we are looking at education holistically. Kopogore gi magi bende osechak pog skunde kaluwore gi lai mag somo magibiro kawo, kendo ripodni ibiro gol kapok dwe mar 5 orumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kithure Kindiki osingo twak kod jaga bajet ma pacho ka Margaret Nyakango e ywaruok madhi nyime e pok mar omenda mar basari. Koloso Nakuru e kinde chenro manono chenro mar gedo mar chiro mar Dundori e kar chungo bura ma Bahati. Kindiki wacho ni dwaro mag nywando omenda duto mag basari agula chel biro kelo pek ne jopuonjre mochando. E Januari higani jaga bajet Margaret Nyakango ne ochiwo chik ne tend kor gwenge mondo chung chenro mar kao omenda mag basari manoket thenge ne konyo skunde mag primar, sekondar kaachiel kod kuonde tiegruok mamalo. Kelo ni tend counties onge kod thuolo mar chik mar siro skunde makamago. Hawapaswi kuzuiliwa kupeana basari. Kama kuna basari inakuja kupitia ofisi ya MCA, ipeanwe. Ile inakuja kupitia mbunge, ipeanwe. Ile inakuja kwa ofisi ya governor, ipeanwe. Ile inakuja kupitia Ministry of Education, ipeanwe. Controller of budget will engage with that office to make sure that bursary issues are streamlined. Na sisi maendeleo ambao umetupatia, sisi hatuwezi hama kwa serikali. Hapa Dondori hakuna kitu kingine wanajua, ni hiyo shamba system. Na tunashukuru sana kwa sababu umetuwezesha, umeweza kutatua hayo. Jatend piny Kenya William Ruto medo chiwo kogno girimiti mopogore opogore mabiro chiwo sir ne chenro mag dongruok e pacho ka. Ma otimore kinde romo mare kod jatend piny China Xi Jinping. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, piny Kenya kod China nochiwo kogno winjruok ma biro konye gero apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Malaba kod jiwo gedo mar ndach reru manyasani. Okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jatend piny China Xi Jinping e odiechienge mar 2 mar limbe e boma ma Beijing. E kindego, piny Kenya kod China nochwoyo kogne ogirimiti mopogore opogore mabiro bero chal ahinya to mar ohala kod wuoth e kind pinje ariyogo.
Chenro mabende noywor kod jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jatend migao ma weche tudruok William Kabogo e kind mamoko. Achiel kuom ogirimiti ma jotend pinje ariyogo nochwoyo kogno en mano mabiro konyo e gero apaya maduong' ma Nairobi kochimo Malaba michano ger kuom thuolo mar higni 2 kendo igeno ni ibiro tieki dwe mar 6 higa 2027. We should be able to begin that construction between June and July this year and take it to its logical conclusion. Beyond Mau Summit, we should be able to take it all the way to the border in Malaba. Apeini mamoko gin kaka Northern Bypass, Eldoret Bypass kachiel kod Olalo Manithi. Winjruok mamoko ma jotend pinje ariyogo nochope gin kaka dhi nyime gi gedo mar reru machopo Naivasha kod mawuok Naivasha nyaka Malaba, siro gedo ma kuonde tiegruok pachoka kachiel kod keto e tim okenge mabiro konyo bero chenro mag wuoth. Sectors mamoko kaka limbe kod nyayo mise mag kwe kaka mano mar piny Kenya piny Haiti bende norangi e kinde romono. Jatend piny Kenya biro dhi nyime gi limbe mare piny China kiny kochano limo boma ma Fukien ma bende en dag kembe mopogore opogore mag loso mwandu. Ruto biro romo kod weg kembego kaka achiel kuom yore mag manyo sir kod joket mwandu e sectors mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jod bura obwogo rocho chenro madito mag piny owacho. Jod bura ononi piny owacho mag omenda mar NGCDF ka achiel gi omenda mar konga piny e ute chung od bura mag-gi. Jod bura ma Mumias East Peter Salasya lieko ni jod bura dhiriwore mar rito NGCDF kata kochuno rem podho budget maduong' mar higa ma 2025 2026 kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Jo od bura chano mako sirikal mamalo mafuanda e nyim od bura kendo rocho chenro duto mag sirikal oni jatend piny William Ruto okoloko pache e wi kawo omenda mar kongo apeini mar RMLF. Jo od bura bwogo mar puodho budget manyien mar sirikal oni sirikal omayo gi omenda mar dongruok mar NGCDF kod omenda machielo mar RMLF. If the president is the one who has taken the matter into the court, we'll go to him and stop the business of the house, maybe touching on key issues that he will need. Like right now, we are almost getting 2 months to the budget, right? We will also get him there, and governors we are also getting them here. E giko juma mokalo e kaunti ma Narok, jatend piny William Ruto ne okwayo mondo piny owacho kawo bilion 10.5 mar kongo apeini kayo mar kelo theke kind jo od bura kod governors, wach ma okwed kod jo od bura. The roads, the funds that do the feeder road, Kera is Kenya Rural Roads, Kura is Kenya Urban. Meaning, one takes care of urban areas, the other one in rural areas. Those are national government sagas. And therefore, saying that you are taking that money back to national government is a contradiction because it's not consistent because it's already there. What we do is basically just oversighting. And oversighting means because maybe a member of parliament would know the locality better, they know the road that is more priority, they know the roads that, and also they check in terms of the quality of work done. Duon bura mar ODM benene oidore kamadiny bang' ogai mar gi Raila Odinga golo paro mar mayo jo od bura omenda mar dongruok mar NGCDF kendo tero e counties. Raila wacho ni okang' makamano dhi miyo jo od bura thuolo makare mar tiyo tijgi maduong' mar menyo ka sirikal mamalo tiyo kod omenda mag jopiny. I have been able to visit many constituencies in Kenya. We continue to see better impact for CDF every succeeding year because everything gets refined with time. And therefore, that is why it would be important, in my opinion, if NGCDF is actually strengthened. Jaod bura Mumias East Peter Salasya wacho ni okang' mar mayo jo od bura omenda mar NGCDF kendo miyo sirikal mamalo en chenro mar temo duoko piny teko mag jo od bura e nono ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny. They want us to be going to the parliament, to the president, to the state house, to be begging, and that will be also compromising with what? With oversight. It's the same way when they take it to the governor.
Because now we don't agree, maybe you don't support the governor. Now he's the one who is having these roads. It's okay? So again, you'll have to go and beg again to him. He will say, no, I'm not taking that development. Magitimore kinde macheno mar kao pach jopiny ewi paro mar chik manyien ewi omenda mar NGCDF igeno mar chakore dwe manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi tok ywaruok mano ma jod bura kaw ywa mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth mwaikoni e chenro mar Ang'i Chwelo. We, e penjno. An gima ng'eyo, en mana nying unit kende. Chaki krok sane penj, mana gi Steam. Steam energy drink. Medo keto paro kamokwe. Iketi jama moko, mana gi Steam energy drink. Power up, game on. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yiem tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kito. Waluong ne polis. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Anyako neno hala makelo mwandu nikech ok nochako kamae. Gin magisenyuolore, magini magikelo jowetegi mane aongego. Ok ochuno ni ng'at ma ng'ado alot kaka ng'adoni ibed abeda e compound ng'ato nyaka chieng'. Wabed gi dreams madongo ka wagolore kama wantiere ni. Sani joki wacho ni ikawo pesa Kenya shillings tiloko dollars koka kori ikawo invest CSC dollar fund. Gima dhi nyuolore kacha yudo ka en mana nus mar gima ne di yude Kenya shilling account. Tich ang'wen, sachiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watero wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso, sachiel gi dakika 45 otieno e Ramogi TV. Ne en achiel kuom jokanyo mag Migori Superstars mar Kasongo Polo Menyo, kendo noloso sigand benga gi ma pod winjore nyaka sani. Ei gwenge mag Rapogi, wayudo jaduong' Ongwacho Midule, kendo miyo wasigande matut mar thum. Lanu osiep ng'ato ni John Otonde ka jakich. Kiwiro boys. To sama natiyo kode ka Kiwiro weya, to Kasongo en omera. Ojakamreri, an bende ajakamreri. Biro ni tich abich ni eng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi to wanwe ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Rapar masira e bur mula ma Bimbo. Gisewinjo gimotimre. Malo kuma wuon paru tiega. Buro nyumre, buro muomre gi ji. Pod en kiondko e chuny anyuola manowito wedegi. Aseparo na adhi dalawa. Awe chandro malich kama. To kata odoko ni masira mag kuonde kunyo mula weyo midhiero.
fuok kod rem e anyuola. Ana wuok mang'iyo kama nantie mayudo tinga katiyo kama nakunyowa kama naber kama nwatiye kanyo nurwenya. Jokunyo pod otimo sinani. Wana bimbo ka wachiemo gi beshen gi nyundo gi gunia. Ang'o maduoko gi e Burmula? Tudri gi jafwambo marwa Efi Nyakidi chieng' Ngeso gi Jumapil kokelo ni siganda dhonde mula ma Abimbo. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jalupo ma jagni 48 wito ngimane ka nyawadgi machielo yudo hinyruok marach bang' rawo monjogi kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e dho wath ma Ombogo e sub county Marangu otieno ma piny Rogo kawuono. Charles Agutu gi jolupo moko 4 ne rikni e yie kinde mane gidhi nyime gi chenro mar lupo e Marao no monjogi ma obaro yie mane gitiyogo kendo kae marach mochionegi. Nyawadgi manyinge Fred Nyamori ma jagni 52 to noyudo hinyruok maricho e kinde monjno. Jakom dho wath ma Ombogo Jared Odhiambo wacho ni rawono ne omonjo jolupogo ka giduogo e dho wath e kar saa 6 mar otieno. Koni jolupo mamoko 2 ne otony kinde monjno bang' idho wi yien machiegni gi dho wadhno. Ai lupo gi mapile giduogo e lo moro kar saa 6 otieno rech otamo to giromo gi repe. Koro rawono be ne gibedo attacked gi rawo mobaro ne gi yie ma gilwar e pi. Koro ng'at achiel owito ngimane, ng'at achiel otero osiptal ka rawo ture marach. Ji 2 to nokonyore koringo idho yien man idho pi. Koro akwama sirikal kaka jogem mondo kaber tu konywa ne mondo gigi kik cham timre kendo. Koro ma karo ka pok otimore, ma ema wang' notimore. Wawinjo makuonde ma oko ni mere wanego ji rawenje moko to karo ka pok otimore. Koro kawuono odiochieng' ma gino timore karwa ka. Koro wan gi buok ahinya. Wan gi beaches 2 kende. Andu konywa gi rescue boat manyalo konyowa konyo ngima jonam ka oponi gin gi pek moko kata ndonge moko ma gin go sama giyud seche ma gin e tije gi mapile mar lupo. Giketnwa warita matek e nam ka. Sana jo wildlife. Miere rawo repe lawo nyaka nyithinde miere cham ok wabed godo kwa pidho cham, gichamo cham, gidwa dong' gi kech. Jagoro mongire migao mar rita Raymond Omolo odiochieng' kawuono oromo gi jokanyo komiti marango bero chenro mag obila e pacho ka. E romono mayore kod ogai mar obila Douglas Kanjo Omolo yango ni gidhi nyime kod twak e yore makare mag jiwo nyadhi e tije obila ma pacho ka. Bende ni kaka tend migao mar rita gidhi chiwo luor ne ng'eto mar doho ewi loko moko kuom lokruoge mag geto kelo e tend bad migao no mar obila kaka doho nochiko. About 50% of those recommendations have been implemented. Another 20 to 30%, we are in the process of rolling them out. And the balance of that are issues that we are seeking for further policy guidance and direction. So broadly speaking, I want to give the communication as the chair of the National Steering Committee to the country that we are on track with the implementation of these reforms. There was a recent court decision, and I'm sure it's important that we speak to it. And that court decision challenged the constitution of the task force, but it primarily focused on the role of the National Police Service Commission. And out of the 271 recommendations that came, 16 of those recommendations are the ones that were actually challenged. What we have agreed on is that we respect the decision of the court, and more so insofar as those 16 recommendations are concerned. Kaudhi weche mag somo, riwruog jopuonj manat koro dwaro mondo mi ogol chik ma osebedo katamo jopuonj moriemb yudo omenda mag aheri. Kolosi gwenge ma Kilifi e kinde rawo mano kelo kanyakla jopuonj e kaunti no, jagoro manat Collins Oyuo wacho ni poni oriemb japuonj moro amora tich ok owinjore tuone omenda mare mosekuno kuom thuolo mosetiyo. Yudwaro bende mondo duol marango weche jopuonj Teacher Service Commission mondo mi ochul jopuonj omenda mekgi mabalang'. Umefanya makosa, you have been interdicted and dismissed. In that case, the bill and the code of regulations does not allow you to pay anything. Unaenda nyumbani. When you are dismissed, for whatever reason, your behavior has nothing to do with your benefits.
wewe umenyonga mtu, whichever case, the fact remains that you worked for Teacher Service Commission for some years. Let TSC pay you the number of years for which you worked. When you are still a good man, a good woman, benefits for a worker should not depend on the behavior of the worker. We need your advice, your support, so that these teachers can execute their duties wholeheartedly for the betterment of the innocent child. Kwa weche mag pop, Ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula gin mokum jotelo mane omole log tich mar mbetre mar Vatican ma Nairobi kendo chiwo kuyo margi bang' wito Papa Francis. Daniel Otieno nigi ler. Mokum jod bura ma pachoka otelnegi kod speaker margi Moses Wetangula ochopo e log tich mar mbetre ma Vatican ma Nairobi kendo chiwo kuyo margi bang' wito Papa Francis mar kopere. Jotelogo oriwre kod ogai mar ODM Raila Odinga mar chiwo otegi mag lito kod kuyo bang' wito Papa Francis mar kopere. Bende giriwre kod jachung' e lo Papa pachoka Abatus Mathus Maria Van Meggen ka giparo godo jadolo no maduong' manolimo pachoka e kinde manen Papa. We always cherish our Pope. We always love our Pope. And in 2015, Pope Francis visited Kenya, and he left an indelible mark on the minds of Kenyans. The first Pope outside Europe, and we as being in Africa felt that he was even closer to us, coming from a country that was outside the mainstream home of Catholicism. He exemplified the spirit of hope, of reconciliation, and of compassion wherever he went. When he came here, he was a very simple person, and he met and talked with people from all walks of life. He was a very charitable person. Mosendo Papa opwoga ka Papa manyoni gi bolruok kendo jalno manyani gi chuny maler ne oganda anyane jogo makalo e sande dier oganda. As a House of Parliament, we stand with you as the representative of our Pope in mourning this tragic loss. Our President is out in China. He has nominated me and instructed me to represent him at the burial of the Pope on Saturday. So I'll be leaving tonight for Rome. Each time there is trouble or problems anywhere in the world, he has been a voice of reason. He has spoken for the downtrodden, he has spoken for the oppressed, whether it was in Indonesia, whether it was in Gaza, whether it was in Mexico, wherever it was. E kinde ma iparo Papa pachoka, log tich mar Vatican, odiechieng' mar ariyo ma jopiny mathoth dhi nyime gi rango ringre Papa ka gikalo e nyim sanduk ma opiele e liare mar kanisa mar St. Peter's Basilica. Kanisano mane odong' thuolo nyaka okinyi ma kawuono kendo chano lore otieno ma kawuono mar miyo jokopere makono thuolo mar rango ringre Papa. Jokopere makono nigi thuolo mar rango ringre Papa nyaka chieng' tich abich kapok olor sanduk motel ne ik mare chieng' ngeso. Kalore gi timbe to kod kit jokopere, odingli mag silingi 12 ibiro kete sanduge kapok olore, ka siling en ranyisi mar igni motele kaka Papa. E seche ma iywago Papa, chenro mar yiero jal mabiro kawo kare dhi nyime ka romo mar adek ma okelo kanyakla Cardinals 113 otimore okinyi ma kawuono e boma ma Vatican ka romo machielo biro timore odiechieng' ma kiny. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Adonje weche mag ohala, jotelo mawuok Kimbo mar Kenya orwako ng'eto mar doho ma chungo chenro mar uso ne joket mwandu kambi ma sukari ma Nzoia kod lowo mar eka 1014 manie kaunti ma Bungoma.
Kotenli kod ogai maduong' bura mar DAP-K Eugene Wamalwa gipuoyo okang' makamano ka giwacho ni en loch manyiso ler kod tim makare. Weche mabende osir kod jalup ogai mar DAP-K Wafula Munyinyi mokoni dwaro nitiere mondo od bura mamalo puodh paro mar chik mar sukari kaka yo maneno ni kembe sukari okousi ne ji giwegi. That order stops in the tracks whatever process was ongoing, and as the case goes on, would want to see this government respect those court orders. We have seen impunity where court orders have been issued, but the government has ignored court orders. Sasa kitu mimi nataka kuuliza tu kwa ufupi. Serikali, please implement the Sugar Act and stop selling the factories. Hiyo si kitu liahidi utafanya ukiingia mamlaka. Unatumia terminologies mingi. Mara privatization, mara leasing, mara yote ni kuuzwa. Sababu hawezi peana leasing for 50 years renewable. Alafu unasema kwamba tumekodesha tu. Tungependa kuambia sisi kama vijana wa jamii ya mkoa Magharibi, we will not allow ourselves to go in history having presided over the sale of our heritage. Mambo haya yako kotini na tuko na imani sana na koti zetu kwamba inaenda kuhakikisha kwamba wale wananchi wa Western Region wamepata haki yao. Kanyakla ma jokanyono e sekta mar alwora ogolo siem ne gedo ma ok oluwore kod chik ahinya to mago magorofa e boma ma Nairobi. Mokuom weche mane owuok e romo margi kod jofwambo, Nation okoa achiel kuom jokanyo wacho ni gedo medore kaluwore kod medruok mar kwan ji, kata kamano ng'eny weg udi ok luw chik kendo midhiero e sekta mar gedo ikelo kod josiasa donje weche mag gedo, weg udi ma ok luw chik kod rem nono udi ma igero. I think control is missing in how we are doing developments in Nairobi County. We have a lot of projects that are coming up across this county, but they do not comply. They do not comply with the planning regulations, and that is our major concern. We have projects being built without the requisite professionals. That is the registered consultants, architects, engineers, what is surveyors, as required under law. We are seeing projects being constructed without approvals. Over the past 2 months or so, we've seen an alarming rise in resident associations coming up in arms against irregular developments, which apparently have been licensed for approval under the county. Nyakwara mogitoki yudo weche mag ohala wakaw yweyo, kata kamano kik idhi mabor nikech ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. Timb adhula mar Gor Mahia okier. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo iluw timena, nyaka e ngima masani. Owe kada hol pesa e buchni na biro loso go ore. Nyasaye ok ing'iyowa. Lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a kon tena no nyithindo. Kinywa dhi nam. Rone kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrich. Mabango mwera. Dala na ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Bero koluo hera. Ng'ama onge perore. Wini sani ng'ama onge pesiti monade. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Eli! Lama sabachthani. My God, why have you forsaken me?
Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Mama wanatho, chieng' manonyuola. Ano karomo gi minwa kata dichiel, ne atin. Machiegni weche mag tuke. Timba dhula mag Gor Mahia orem di mofuok mar points e kindi kod timba dhula mar Tusker motelo mesa mar lig ma pacho ka. Tok logi gol 1-0 gi timba dhula mar Talanta e tuk lig mano bagi pau tuke ma Dandora odhiambo ma kawuono. Gor Mahia odong namba 3 gi points 47 ma en points 4 tok Tusker motelo gi points 51. Peter Njama Mungai ameipata Chris Opondo Mwambeva Smalo Chicha tulia kanayo tu. Peter Abiola amepewa tena Chris Opondo, amefikia Derek Koli ya Mbundo, mwisho kwake Cliff Oruko na ileta ndani ya Paul Soro. Oh! Usaiba wake na nyavu unaendelea. Emmanuel Soro gusa mpaka kwenye nyavu zile. Alisema Danson Kago kuwa hii leo anaondoka na 3 tu, na ndicho ambacho amekifanya. Anjoni tima Gor Mahia okgo, Gor Mahia tijen matiji kier kata koloe. Kadhi nyime piny Kenya medogo okang kendo keto ikruok makare ne bago tuke mag CHAN seche ma tuke mag Sekafa CHAN bage pachoka dwe mar 6. Jagoro mingere migawa matuke Elijah Mwangi wacho ni ikruok nitiere tielo mogi kendo Kenya biro bago tuke go maonge ng'ikruok moro amora. Olero magi kinde mano chope nyim kamati mar od bura motinore gi weche tuke. The Sekafa CHAN charity competition is proposed for June 1st to 21st June 2025 and being a regional tournament endorsed by the Council of East and Central African Football Associations, or Sekafa. It is designed to act as full dress rehearsal for CHAN 2025 tournaments. It's sort of providing a real-time platform to test our infrastructure, our manpower, logistics, and readiness for the tournament. Chair and honorable members, we are adopting a whole-of-government approach. The local organizing committee works closely with the CAF representatives, ensuring that compliance with international hosting standards are observed. Kathieth mar Mata Orlando kendo sida yanga ng'we kinda mar Mata Hat Marathon higa ma 2025 odiochieng' kawuono. Ng'wedno geno choko omenda maromo shillings milion 200 mibiro tigo e siro thieth mag nyithindo manigi tuoche mag adundo. Ng'we kinda ni biro bago e bombe mopogore opogore pachoka kamoting'o Nairobi, Mombasa, Kisumu kod Nyeri. Omenda biro choko biro siro chenro mag thiedho tuoche mag adundo ka thiethno manyaka sani ostimo yeng'o mag adundo mosereso ngima nyithindo mok tin 3,000 chakre gi chaka chenro makamaendi e higa ma 1995. Chenro ni geto nyithindo ma wuok e familia mochan madwaro thieth mochuno. There's been a huge impact of the cardiac program and the Mata Heart Run, because when these babies and the children come to us, usually they're sickling, they've been in and out of hospital, their quality of life is just very different. And then they generally undergo a huge transformation once we've done surgery, once we've done intervention, and you can see that they thrive. We dream of anticipated success of 2025 Mata Heart Run through your unwavering support that has helped us to live to the mission of the Sisters of Mercy and make God's mercy
a reality. A total of 443 children have benefited. From these, we have 101 who underwent open heart surgery and 332 who underwent closed heart surgery. Kaudhi mago matimore pinje maoko timb volleyball ma GSU nyongado tiko matuge telo mar 16 mar tuke mag volleyball madhi nyime mag klepe pinje African Club Championship tuke mobage piny Libya boma ma Misurata. GSU ne dolo tok leo tima